Erokamano kuom bedo kodwa e chenro mar Oimore ka wadhi nyime. Paro biro sumore e od bura masani kowuok kuom joma tindo nyaka joma dongo. Od bura gi oting'o rowere, jotelo ma hikgi nie diere nyaka, nyaka mago ma hikgi ni malo. Judith Omondi ni kod lipot ewi rowere kod jotelo ma hikgi ni malo moyier kaka jood bura e yiero ma higani. Od bura mar 13 dhi ting'o jotelo moriwore, mano joma tindo kod joma dongo ma hikgi ni malo. E yiero mar tarik 9 dwe mar 8, ma ok tin ne joma tindo 17 ne oyier kaka jood bura e kombe mag od bura mamalo kod senet. Ma dhi miyo jotelo thuolo mar winjo paro kowuok kuom joma tindo kod joma hikgi ni malo bende, ka gichwalo dwaro mar jogo ma gichung' negi e od burano. Kombe mag senet. Seneta ma Nyandarua John Methu, ma en jahigni 31 en achiel kuom jood bura mag senet ma oyier ma hike ni piny. Kaunti ma Migori bende nikod seneta ma jahigni 32 mano Eddie Okech. Kaunti ma Nairobi bende nitie jaod bura mano Edwin Sifuna ma bende ikwano kaka jalno ma hike ni piny e kind jood bura mamoko. Bende bedo gi rowere e komno mar senet dhi miyogi thuolo mar puodho chike mabiro rango rowere kod wang' mamuol. Ma en gima biro fwenyore kapok higni 5 orumo. Gima wadhi gorene mokwongo e ot mar Senate kaendi en ni Senate is one of our institutions ma nyaka make sure ni luwo chike mokethre kaka ncha IBC ketho chike ting'iyo ang'iya kamacha. Jood bura mag Senate ma hikgi ni malo gin kaka Oburu Oginga mar kaunti ma Siaya, mamoko gin kaka Richard Onyonka mar Kisii, Eric Okong'o mar Nyamira, Mohamed Faki mar kaunti ma Mombasa kod Boni Khalwale mar Kakamega e kind mamoko. Rieko mar duong' bende nyalo wuok koa kuom senators gi ma hikgi ni malo. Kombe mag woman representative. Jood bura ma hikgi ni piny gin kaka Linet Chepkorir Toto mar kaunti ma Bomet. Toto en jahigni 24 kendo ne oyudo loch kod duond bura mar UDA. Njeri Maina mar Kirinyaga ma en jahigni 28 bende en moro e kind mamoko. As a young person, I am the face of other young leaders. It is a demand that I deliver. Kombe mag od bura mamalo ma koro ni kod rowere buora kipimo kod kombe mamoko mag od bura. E kar chung' od bura ma Oljororok, Mwangi Mushiri oyier ka en jahigni 30. Jaod bura ma Saboti Caleb Amisi ma jahigni 34 bende oyier kod otiko mar ODM. Paul Ongili mong'ere kaka Babu Owino mar Embakasi East, Felix Odiwuor mar Lang'ata e kind mamoko. Jood bura ma ogwel e lo rowere e od bura mar Senate gin Hezena Lemaletian mar duond bura mar ODM kod Rafael Chimera mar UDA. Wenge duto sani rango kaka rowere moyier kaachiel kod jotelo ma hikgi ni malo e od bura ma pacho kae biro tiyo ne oganda jo Kenya. Tich margi samoro biro lombo oganda mondo omed kwan mar rowere kod joma hikgi ni malo e od bura e yiero mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV.